bado tutaendelea kuishi. Mane en jatend jopuonjre mbalariany mar Technical University of Mombasa, Elvis Otieno, mong'ere kod nying mar Beast, owito ngimane. Elvis ikoni nopodho apoya nono kendo ne oring kode od thieth moro ma ji giwegi e odhiambo manyoro, kama noyangie ni chunye nosechot. E ote mare, jagoro migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oyango Beast kaka rawera mane owuok oko motegno mar kelo lokruoge ne rowere wetene kanyakla kotayo chenro mopogore mageto dongogi. Gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir bende oywago Beast kaka rawera mane owuok oko motegno matelo kendo tayo rowere gi chuny maler, gino momiyo humbe nolandore Mombasa. Jatend jopuonjre mbalariany ma TUM, Peter Obiero, bende okoni tend Elvis ne okonyo rowere mathoth e mbalariany no. Ringre okare kar kano ringruok ma Pandia Mombasa motelo ne chenro ma kopo mare. Atamalo maduong' mar mine manie bombe deko kapok ochako dhodho nyithindgi bang' nyuol kipimo gi mon mantiere e kor gwenge. Maeri en kaluwore gi lipot mogol kod migawo mar thieth ma bende oyango ni kwan mar mine ma koro golo nyithindo e dhodho thuno nyaka